pachoka ahinya dweche 15 motelo ne yiero maduong' mano mar higa mar 2027. Odiochieng' manyoro nyakor Ojwang' duond bura mano mar UDA notimo yiero mage mag gwenge e counties 18. Te gwenge magwa makaluo bende grassroots elections bende notimo. Duoko bende pod warito ni ng'agi ni mabende biro bedo katelo e kombe mopogore e duond bura mano mar UDA. Kaluo duond bura mar UDA nobago yiero margi e kaunti ma Migori, Kisumu kod kaunti mano ma Siaya motelo ne yiero maduong'. Duoko wabiro bedo kwa miyo wathani achaka ne kodi Steve. Steve ni seloso mogik nyaguti. Kar yiero ka bende diwach ang'o? Political parties bende giikore ni yiero maduong'. An gima dawachi nikech adwa wacho kolure gi tija. Kaka nene ni ka aneno ka political parties timo yiero kamoro amora e Kenya ka, to mane demokrasia ma Kenya nogorene emane wagorene nikech Kenya wan a multi-party democracy. Steve nowacho ni ne wan kode e university. En adier ne wan kode e university. Nan student leader University of Nairobi. Mabe notieko mbele na nikech noriemba ka gora ne ratiro mar jo university. Ka ne wagore ne ratiro mar multi-party democracy, taneno ka UDA be ni thurwa, to ODM ni thurwa, to party mora mora kata mar David Ochieng' cha akia ni donge nango be ni thurwa. Amor emomiyo an kawinjo jo ODM wacho wach zoning, awuoro ni jo ODM gidak e piny mane to katiba mar Kenya wacho ni Kenya is a multi-party democracy. Ajiwo chama duto nikech wan kaka jotij sirikal chama duto mobiro mano e menu ma wabotiyo go for what? For development. Ajiwo chama te to kik geng'ne chama mora mora kamora mora e piny ka for political expediency mar timo yiero mar golo jogi mondo wane the best. Mane gima dawach kaka jasirikal e wach yiero mar political parties nikech ji wacho ni wan jasirikal ok onego wadonje siasa, lakini sirikal ema fund political parties. Donge wan ma fund political parties? To ka fund political parties wan walinga ni political parties moko wacho ni kamoro ogeng'ne parties moko. Hapana, tijwa kaka jasirikal en ng'eyo ni ng'ata ng'ata nigi ratiro ne, to ng'ata ng'ata en nyaka political party. To mogik mar korka siasa adwa wacho ni ing'eyo an kaka sani ng'amo chung' ne jotij sirikal, adwa wacho ni wang'iye gik moko mopogre. Ing'eni ogwal emanie pi, konyisi ni le mora mora manie pi tuo kata ngima, ogwal emiwinjo, kiwinj le moko dak e pi. Wan jotij sirikal maniluo Nyanza ema wang'ne wakwayo ni jothurwa owinjwa e political direction ma national ni. Magweng' to utim gimodwaro, lakini ma national ni wan be wasetiyo gi jogi te wang'eyo. Uwinjwa wang'ni jothurwa. Erokamano ahinya